Kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya Mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nalisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikila mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya Mzee Maarifa na Mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Demand mar chakre ni malo. Kone chuno wani nyakodogi dhok magre upgrading. Jonka moro mintiere machiegni mae ni chenro mar mbaka oromo mana ka pile chenro machako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. An ka mar tayi e chal mar fwambo bang'e tok mar okinyi maka wuone chenro mar mbaka oromo ibro bed ka itayo gi wadwa Cleophas Luoch. Chal mar fwambo gin weche mabende waluoni duto te mabende ibro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Okinyi maka wuono wachako gi county mano ma Mombasa kama committee mano mar od bura maduong' mapachoka mochung' ne weche motenre kod gedo biro bedo ka dhi e gwenge mago mag Shimo la Tewa kama bende gibiro bedo ka gitimo nonro mago mag udi mopogore mano winjore ne bedni igero e gwenge mago mag Shimo la Tewa chakre 2016 maro e kaunti ma Mombasa. George kaluon wasigana makama romo makamano mabende biro bedo ka itimo gi kamiti makamano biro bedo ka timre ka sabor chienga makawuono. Kopogore gi mano bende e county mano ma Mombasa onogono bende committee mano mar od bura maduong' mapachoka mochung' ne weche mag tuke bende biro bedo ka romo kod committee mano mar NOC kata kiero the National Olympics Committee of Kenya mabende otene kod ker margi mong'ere kaka Dr. kanyakla kod apis ko mawuok e duola kata riwruok mar Kenya mano motelo e mag beka itugo chakre dwe mar auchiel mano mar chakre dwe mar 7 mano mar higa ni nyakorom gajwang'. Odiochieng' makawuono committee mano mar tuke ka bende biro bedo ka romo gi ker mano mar no kanyakla kod apisas mamoko mago mag Athletic Kenya. Gibiro bedo ka giromo nyakorom gajwang' motelo ne ng'we makamago ging'e ni piny Kenya nigi ikruok maket kod mane ka bende paro ni ne ng'we mago mag Paris biro bedo ka chakre chieng' tarik 26 mano mar dwe mar 7 mar higani ng'we makamago higeno rumo mar gi chieng' tarik 11 mar dwe mar 8 mano mar higani. Romo makamano biro bedo ka timre kar saa 4 mano mar okinyi e magawa moro mantiere county mano ma Mombasa. Kopogore gi mano e county ma Mombasa bende e doho mano ma Shanzu odiochieng' makawuono bende bura mano mar Mackenzie gi Lange bende biro bedo ka iluongo kata itimo ne ginore mong'ere gi dhongere kaka mention odiochieng' makawuono ka bende inyalo paro Mackenzie kanyakla kod ji mamoko 94 ne odonjnegi kod ketho mano mariwo 238 mago mag thoe mag oganda mano nene gwenge mag Shakahola e county mano ma Kilifi. Sigana adek go duto te jafwambo marwa Joja Oko biro bedo
kaluonwa odiochieng' makawuono e kaunti mano ma Mombasa. Kopogore gi mano, wadhi ane gwenge magwa mago mag Kaluo. Achaka ne gi kaunti mano ma Kisii, kama jafwambo marwa Crispin Otieno nitiere. E kaunti ma Kisii, okinyi makawuono Crispin biro bedo ka ng'ionwa ng'anyo mago mag kuko, kata mana riwruok mar kuko mabende osebedo ka ng'anyo e kind thuolo mano mar dwe achiel mosekadho. Kata mana gisebedo ka ging'anyo kuom thuolo moheo dwe achiel mosekadho. Odiochieng' makawuono ng'anyo makamano bende ibiro bed ka ibago e kaunti mano ma Kisii. Bedo ka ng'anyo maket kod mano. E kaunti ma Homa Bay, kama jafwambo marwa Ali Abich nitiere, kuo mago motenre kod boda boda e boma mano ma Homa Bay bende osebedo ka medore e kind thuolo ma osekalo. Nyaka sani joriemb boda boda ma bende jomoko ng'e kaka pikipiki, apiko, gibiro bedo ka kata mana ka giwuok oko mano mar dwaro mar mondo mi obila okonygi. Sani e kedo kod jomaundu masani wuok ka kwalo hinyo jowetegi. Nitiere wach moro mabende nomuoch kaunti ma Homa Bay, nitiere bende nonego jo apiko moro ma omaye apikone. Omiyo jopiny nokawo chik e lwetgi nyakwar Mgajwang' ma bende naginego achije adek ma bende iseyo kod kuo mano mar pikipiki e kaunti mano ma Homa Bay. Jafwambo maru e kaunti ma Homa Bay luonwa wach makamano. Kopogore gi mano bende weche matimore pinje maoko, piny Afrika ma milambo nyakwar Mgajwang' bende odiochieng' makawuono dhi e yiero mano maduong' mano mar yiero jotendgi, ka bende igeno ni oganda mawuok e piny South Africa moheo milion 27 odiochieng' makawuono biro bedo ka wuok oko e yiero mano mar yiero jotendgi odiochieng' makawuono. Par ni piny South Africa bende ok ja yiero jatend piny, mak mana ni gija yiero iwacho ni